piny mar gero udi kama jogo ma hikgi oniang' nyalo dake kigin kendo iketo negi jogo manyalo miyo gi arita makare, nikech wang'e ni nitiere jomoko kata obedo ni gichwalo pesa pacho ne jonyuolgi to ponono onge jok manyalo rito gi e yo makare. Bende nitiere chenro mar gero udi ne jogo ma hikgi oniang' kata centers moko ma ginyalo dake pacho kae kata e gwengewa ma Kaluo bet. Erokamano ahinya. Aparo ni kanyo to koro mano nyalo bedo e winjruok marwa to kod weg family no, nikech nitiere families moko ma ok nyal yie ni unyalo gero kamoro kae to ka wuon gi kata mengi to dhi dak kanyo. Koro aparo ni kaka wan joma ochung' ne program no, wabro sumo pach jopiny, wabro wuoyo kodgi mondo wawinj pachgi. Ka ginyalo yie gima kamano, then mano wach mo wanyalo cholo mbele mondo mi gima kamano timre. To nyaka sani koro podi onge kumoro amora kose nitiere kumoseger minyalo kata wacho? E sani to kuonde mosechako gero gin kuonde mag street families, jok manie street maonge gi kuonde magidake, gine mosechako program mar gedo negi. E sama wawuoye ni wan gi sites 2 ma already